Nyokolo mojuang ni winy kendine weche manyien mag migago mabiro ni sani odiochieng' ma kawuono ma tarik 23 dwe mar 11 higa mar 2023. Odiochieng' ma oganda Jo-Kenya manotimo penj mag jopuonjre moheo 1.4 ma bende noyudo penj mar KCPE kawuono oyudo duoko gi moko medo yudo gi nyakura Ramogi Duoko koro sani wachako kod weche mathoth ahinya ma bende waikono neno chal mag weche ma bende waikono ma kawuono adhi bedo kata e chenro mag weche manyien mag Ramogi tire chenro mar migago minyalo yudo achiel kachiel kokalo e mbui yudo gi mbui mar X, YouTube mar Facebook, yudo gi kacha achiel kachiel koda kama thoth moikoni kacha inyalo yudo e mbui mar Citizen Digital. Tudri kodwa kanyo bende e mbui mag ayuda Cleophas Oluoch. Adhi tayo chenro ma kawuono kanyika Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokiewo nyaka sango weche manyien nitiere kar kae. Kama yudo kanyo ni jopuonjre mago ma Oland kaka Jaloch mano e duoko mano mar penj mar KCPE oyudo maxi maromo 428. Jatend migawo mag weche mag somo Ezekiel Machogu e kinde lando duoko makamago mag KCPE ma higani yango ni mohingo jopuonjre 8,000 oyudo maxi mantiere e kinde 400 nyaka 500. Machogu yango ni mana jopuonjre 2 ema oyudi gi ketho mano mar kwalo penj. Omedo lero bende ni jopuonjre te mano mohingo 1.4 biro yudo thuolo mag riwre kod sikunde sekondar e dwe mar 1 higa manyien. And in the 2023 KCPE examination, 80,523 candidates, which is 0.60%, attained a score of 400 marks and above. This was a drop compared with the 2022 KCPE examination when 9,443 candidates, which was 0.6%, scored 400 marks and above. 400 to 500 mark. The number was 80,525 candidates, which translates to a percentage of 0.60. 300 to 399 marks, and the total number who scored that was 352,782, which was 24.92%. 200 to 299 marks, the number of candidates who were in that category was 658,278, which was 48.49%. 100 to 199 marks, the number of candidates in that category was 383,025, translating into 27.05%. The ones who scored between 001 to 099 were 2,060 candidates. The highest score this year was 428 marks.